Nyakorom gajuang dakika en frangwen kuda bich tok sadek barokinyi kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni e TWAK chenro mar piny. Ng'eni jumani chakre chien tich adek nyaka duche makawuono wasebedo kwa ng'iyo chala mano mar ng'anyo mar kweth mar Azimio ma e juma mabende negi chano kata mana negi pango ng'anyo nyadek. Ng'anyo makamago waseneno chakre chien tich adek, chien tich ariyo nyaka duchieng makawuono. Kuom ranyisi o kaunti ma Migori report mabende donjo mabende nyawadwa George Juma anno kooronwa kanyo en ni chenro mar wuoth osechungi e kaunti ma Migori. Nitiere kite mosechak pange ndara kanyo ka bende ohendni mopogore opogore kaunti ma Migori bende oseloro. Parni wantiere gi jofwambo mag e kauntis mopogore opogore gibiro bedo ka ginyiso kaka chal mar ng'anyo nitiere. Te kinde ma bende ng'anyo timore Nyakorom Gajuang okelo rochruok mag ohala. Kuom ranyisi kata mana kineno thor wachwa okiny makawuono ohala thuthni ei ng'anyo. Miyo okiny makawuono Nyakorom Gajuang wantiere gi welo mowinjore ne twak makama. Wadhi bedo gi jo ohala ariyo ma bende poko chopo. Antiere ka gi Patrice Ajuang ma bende nrawera ka biro bedo kanyisowa kaka chala mar ng'anyo nitiere ahinya ne rowere. Kinde mathoth bende rowere ma bende ojaseni samoro ojati kodgi mar dhi e ng'anyo. Chal makamano chal nade? Gweng' mintiere chal nade? Kotenre kod ng'anyo, chal mar wuoth, chal mar somo, inyalo somonwa paro. Kaka pile, yoronwa ote, lai magwa magote machuoka redek auchiel nono. Mbui mar Facebook, YouTube, iyudo wa Ramogi TV. Tudri koda, mbui maga iyuda at Sharon Ong'ao. Kiny makawuono, an gi welo ariyo mosechopo. Achiel nitiere yo biro. Antiere ka gi Patrice Ajuang, kaka nasenyisi motelo. Patrice, kinde malach kapok wabedo kodi, mos jopiny. Ageno ni jopiny untie kendo un makare. Ageno ni kata kudhi ng'anyo. Ageno ni ng'anyo mubro bago kawuono en ng'anyo mamuol mok roch ratiro mar ohand ng'ato gi gigo ma rocho kaka ji onego odag e pinywa ka. Erokamano ahinya. Kopogore gi Patrice Nyakorom Gajuang bende nitiere ka gi Charles Abei. Charles Abei en ja ohala ma bende timo ohendni mage mane chuny boma ma Nairobi apaya mong'ere kaka Lithuli. Charles, inyalo mana kawo thuolo ni mar nyisowa ni kit ohala mane ma bende timo bende ma en thuolo mari makare mar moso oganda. Erokamano jo Ramogi Gajuang. An iluonga ni Charles Abei a Migori County. Atimo ohala e boma ma Nairobi ka e street miluongo ni Ludhuli Avenue. Atimo printing. Yes. Chal mar ohala nyaka gisan chal nade? Ohala okethore kabisa. Ohala onge makata sani iwuok ot kigik taon ibedo abeda kanyo tidok ot. Fuel iketo fuel beche kako dhi malo ni igo fuel. In fact chon fuel ni nyalo tiyo gi fuel mar 500 a taon kumidake nyaka taon. Sani kikoke geche mathindo mar 15cc kikoke go 1200 to kichop taon. Mane odiochieng. Koro onge gima watimo Nairobi kata gima watimo onge. Ang'eni gwenge mopogore opogore ohala osebedo ka thuthni chakre na Azimio chak ng'anyo mar gejo mane chakre chien tich adek nyaka koro odiochieng makawuono. En mana ni bore Nairobi odiochieng manyoro naneno ko ohendni mopogore opogore dhi yo makara. Keni mare na dhi nade be nyalo nyisowa chal Luthuli Avenue kanyo bende ng'anyo jatimore. In fact Ludhuli Avenue kanye ma koponi ng'anyo timore to chakro nikech odhi ng'eni Ludhuli omakore gi Moi Avenue to makore gi River Road. To gi Ronald Ngala. Koro kuonde ge ma koponi joka wuok ocho kata mana archives to donjo Ludhuli kanyo nikech ng'eni Ludhuli ndalo mokalo go ne Ludhuli nyinge rach kabisa lakini tindo lose at least ma kuo onge mang'eny ahinya. Koro obedo affected ma seche moko idhi adhi kata mana donjo e town kanyo te nyalo donjo amia kumia mi donjo Ludhuli kanyo bedo matekech en koro ene chuny boma kabisa. Koro ohala onge madhi mbele nyalo wa tibi town ing'eni geche mineno ni ng'ato wuok ot kata ni ji nitiere e town kanyo ok en ohala. Ohala en ni ng'ato gimitime e ot kuma intiere no kata office kuma intiere no. Koro nyalo wuok ot jotich biro to at the end of the day nikech kaka nyoro kaka nya biro tich to ka gik to agik gimoro saa 4 odiochieng. Ka gik saa 8 message moro nodonjo ng'eni stinde kaka mbui nitiere ni Facebook nitie no. Jo Azimio ndiko ni ka saa 8 romo ni to ji biro town. Ng'anyo chakore town. Koro ji no loro ma ji odhi kabisa ma saa 9 ne onge ng'ama ni town biashara moro mane dhi mbele onge town kanyo. Kawuono biro bedo kwang'yo kaka ohala biro bedo katimore ka bende kaunti ma Nairobi Azimio chiko ng'anyo chakre saa 4 ginyiso johera margi nasenyisi kanye motelo e chal mar fwambo.
mano e lap mano makamkunji mantiere kar chungo bura makibrantiere Jivanji Gardens mantiere chuny boma mano ma Nairobi kanyakla koda lap mano mar Imara Daima. Koka mano Patrice Arwaki TWAK imeda winje pachi kotende kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime juma mokalo sani jumani. Ng'anyo mosebedo kadhi nyime report bende sechiwo kanyo kwan mag rowere ma bende lalo ngimagi ei ng'anyo. Bende ineno ka medore, bende ineno kata mana kwan rowere ma bende yudo hinyruok ahinya kaluwore koda adhonde mag magina bende nitiere. Duondi kaka rawera ukiny makawuono studio. Mokwongo adwa kwedo e okang' mabor ahinya polise matiyo gi magina e chielo jok ma wuok oko mondo ging'any mondo ginyis sirikal ni nitie gigo ma sirikal timo moko winjore gi ratiro margi. Omiyo kanyo polis moro amora ok onego bed gi excuse ni magina ni ema nyaka otigo mondo kel order e ng'anyo matimre kuonde mopogore opogore. Aneno ka Bondo ne ginego ng'ato, Kisumo, Migori bende gi kuonde mamoko ma bende ok wawinjo. Nitie moko matimore to ok wanyal winjo nikech maybe jofwambo kod jokeyo pok ochopo gwengego. Mar ariyo adwa nyiso rowere madhi e ng'anyo ni gibed joma hore, gibed joma dimbore. Ng'anyo inyalo tim ma ok irocho ratir ng'ato, mok ibugo nyaka polis. Adwa miyi an instance. Nyocha kana wuok Nairobi kadhi dala nadonjo mondo adhi ang'i weche mag ng'anyo na chopo e boma ma Migori. Mondo dhi ng'i weche mag ng'anyo. Mag ng'anyo kaka piny chalo. Kaka piny chalo wakelo ge TV. Ang'ama janon siasa koro nyaka chaka wuothi mondo ang'i kaka jo piny chalo kuonde mopogore opogore. Ne wachopo Migori at around saa 10 okinyi. To waneno ka rowere osewuok kendo gidino ndara. Kuom diro ndara mokwongo ne girocho ratiro mar jowuoth mamoko nikech sechego ko in ng'ama dak Kaluo ing'e ni sechego ema buses chopo Migori. Ne gi kata Kisumu kata Ugenya and the rest. Iyudo ka jogo dino ndara kendo gichako gijuogo jo ndara. Kawuono asomo gazet mar Standard kendo aneno ka human right activist wacho ni kata kobedo ni Azimio nigi point e dhi ng'anyo magidhi ng'anyo chakre last week to kata kobedo ni katiba mar Kenya oketo ratiro mar ng'anyo ni onge gima rach ka ng'ato dhi ng'anyo. Nitiere jok ma osedonje ng'anyo mondo koro giketh gini. Iwacho ni gigo duto ma koro wagore ne e ng'anyo ni wa lose nikech okwa timiza. Makoro seyo nenga. Seyo ne jo ng'anyo koso. Seyo ne jo ng'anyo kendo king'iyo that article wacho ni militia koro se donje ng'anyo. Nitie jogo ma bang' ng'anyo gidwa mana gidhi giketh biashara ka koro ohala nyaka lora nikech ging'eyo ni ka giyepo to jo ng'anyo biro timre nade biro kawo. Magi dakwane ng'anyo mamoko. Waseneno ka jopuonje ng'anyo, waseneno ka dakteche ng'anyo, waseneno ka lecturers ngire be ng'anyo, lakini gigi pok waseneno. Omiyo wanyiso jowa ma rowere wan gi a whole future ahead of us. Kata kobedo ni wang'anyo ni mafuta ni malo, school fees ani kidhi e university gi mbalariany pod ni malo, onge tiende mondo ubed joma coach ma nyaka police ti mana gi magina koka uhoru. Ubed joma dimbore, ubed joma hore. Police bende gin joma tiyo gi wigi. Nitie jok moko ma plain clothes ma bende ketho kodgi. Koro take note nitie jok maketho Azimio ng'anyo gi to nitie polise maketho. Erokamano nyakini Charles iniseyo jo ng'anyo koso iseyo obila nikech kuom ranyisi kata mana sani kaunti ma Homa Bay pichni ma bende kata mana George Jomosoronwa ka kite osepange eyo okang' ma kosepange kite to koro polise biro. In kaka jo ohala dise jo ng'anyo koso iseyo obila. Adwa pogora gi nyawadwa ni nikech gigi king'iyo gi kata pictures mabedo shared kuonde e mbui kanyo. Ineno ni ji wuok malong'o maber ka ng'ato wuok kod onge kidi onge sila moro amora. To kopo ni gigike kor ndara kama endi to giyudo ka polisi opondo nikech polise gi sani iyudo ka oketgi kuonde mopogore opogore to moko pondo ma ok inya ng'eyo kuma gintiere. Koro yudo ka gigike kona moro kama endi tinwang'o ka tear gas osego. Ing'eni seche gi biro chako ringo kata joma ne onge ng'anyo ka endi biro wuok. Ka kas ing'eni jopiny bendo denyo. Ing'eni denyo mar jopiny emomiyo jopiny wuok kadhi gini it's not oken sani oken ni Raila ema kono ji ni mondo wuog no dhi ng'anyo. Mang'ama wanyalo sekara kiwacho ni Raila ni ema kono ji ni mondo ji odenyo. Bech gik moko ni malo chiemo onge
ma joko ok nyal afford. Koro neno at least ng'ama ni town kaendi kowuok kata mane ot onyalo yudo gimo mathino cham. Lakini ng'ama ni dala onge gimoro amora ka ok inyal dhi e chiro. Ing'eni onge gimoro amora minyalo chamo. Koro seche ma giwuok ka gidhi e ng'anyo gidhi wuok ni bondegi mogologi mondo gidhi e ndara. To kidhi wuok ni dhi e ndara tiyudo ka polis dwa goyi tiagas. Ke tiagas akia ni Sharon iseromo gi tiagas no miyude. Akia ni sano kete apilo mane. Ke kato goye mana 1 kilometer away to bro lungo wang kabisa. Koro ing'eni seche ma gino sechako lungo wangi kamano tidenyo. Ing'eni ng'amo denyo inyalo kata mana gori piny e ndara. Nse joma ng'eny to nikech kech. Nikech iwuok ni dhi gine ne ng'wech ok inyal idenyo iol to chako goyi tiagas makata wang'i nikech gino nyocha neno kata ka nene mbui kama neno kata ka guok ema kokirne ka gino kama guok ne nitie no ka guok gir malich koro dhano to magi gik wadwaro rango odiochieng' ma kawuono effects kata mana chiedh nade ma bende biro gi ng'anyo mopogore opogore. Wabiro bedo kwa lose mathoth kata kamano inyisa mar mondo wadhi achiel kachiel nyaka e doho ma Milimani. Nyakwar Mgajwanga motelo nasenyisi ni jaod bura Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji mamoko 6 ma bende nomake godo kata mana nomagi godo bende odiochieng' ma kawuono ichopo kanye nyima mano e nyima doho ma Milimani. Gisani gisechopo kanyo wawinja nena kaka chenro makamano dhi nyime e nyim doho mano ma Milimani. The Authority of Jeffa versus Republic 1973 East Africa Law Reports at page 39 is relevant to the matter at hand. In that case, it was held at page number 41 as follows, I quote, "Time and again, this court has said that the true test of a bail application is whether the granting of the application would be detrimental to the interest of justice. It is for the prosecution to satisfy the court that this would be so if bail is granted. Dealing with the question of tampering with witnesses, Wilson, acting CJ as he then was, said in Bagwaji, Kakbai versus Republic, Volume 1, Times Law Reports, at page 143, quote, "The test laid in English cases were that there should be a definite allegation of tampering or attempted tampering with witnesses supported by proved or admitted facts showing reasonable cause for the belief that such interference with the course of justice was likely to occur if the accused was released. In the present case, there was no more than mere assertions by the prosecutor that the applicant would interfere with the prosecution witnesses if released on bail," end of quotes. The defense counsel submitted that the affidavit in support of the application is not dated. The prosecution counsel in response submitted that the averments in the affidavit are the same as the grounds on the body of the application. There is no dispute that the supporting affidavit on record bears no date. Section 5 of the Oaths and Statutory Declarations Act, Chapter 15 of the Laws of Kenya provides as follows, I quote, "Every commissioner for oaths before whom any oath or affidavit is taken or made under this act shall state truly in the jurat or attestation at what place and on what date the oath or affidavit is taken or made," end of quotes. The jurat, excuse me, the jurat on the affidavit in support of the application does not satisfy the requirements of the said provision alongside Rule 10 of the Oaths and Statutory Declarations rules and the schedule thereto. The prosecution counsel urged the court to invoke the provisions of Article 159 of the Constitution and overlook the defect of non-indication of the date on the affidavit. That invitation is merited, as the court ought to focus on administering substantial justice with minimal focus on peripheral defects. As Gikonyo J. said in the case of Barnaby Properties Limited versus Santra Stocks Limited 2015 EKLR, when dealing with objection on defect in the jurat, I quote, "We are most lucky jurisdiction now
that Article 159, Sub-Article 2D of the Constitution expressly depreciates such technicalities in favor of substantive justice. I dismiss the objection based on jurat and hold that the affidavit is proper for all purposes of an intent, end of quote. Nevertheless, a holistic look at the said affidavit does not disclose compelling reason to warrant denial of bail or bond to the accused person's hearing. In the sum, for the foregoing reasons, I find that the notice of motion dated 20th of July 2023 is not merited for the reason that the prosecution has not established compelling reason to warrant denial of bail or bond to any of the accused persons herein. What then remains for determination is the bail and bond terms, taking into consideration the nature of charge, presumption of innocence notwithstanding. I consider the following terms appropriate and reasonable. Each of the 7 accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person. Orders accordingly, and that is the end of the ruling. We must oblige you. So, Mr. Ndegwa, you can pick up from where you Yes, I have only one issue to pick before I invite my learned friends to make observations. That one, Your Honor, Article 25 outlaws any form of torture or cruel and inhuman treatment of any. Nyakora mgajuanga mana chel kachiela mineno kanye wang jowi mari achel kachiela hedoho no iroma milimani kama bende okiny makawuono jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod jia uchiel mamoko mabende nomaki osechop kano e nyim doho manoma milimani mineno kanyo en okil kama loka mar Duncan Okach mabende koro chiwo neno kanyo kaluore kod meko mano mar Babu Owino kanyala mna paro ni Babu Owino ne omaki chieng' tich adek godhiambo mano e alap mar ndeke mar Jomo Kenyatta International Airport. Kata kamano dhiambo manyoro nineno kanyo kano chopgi nyim doho mano ma milimani bang' mano kata kamano Babu Owino ne otere kanyo e od thieth mano ma Nairobi bang'e koro duche makawuono hero koro ochope e nyim doho ma milimani kama bendi bro bed ka ing'ado ne gineno kaluore kod meko margi nyakwara mgajuanga Babu Owino kanyakla kod jogo eko mabende nomake godo iseyo kaluore kod ng'anyo mabende dhi nyime no
Kokamano Nyakorom Gajuanga nomake kitude gi weche mag ng'anyo. Nomake chieng' tich ariyo godhiambo mane alap mar ndeke mano mar Jomo Kenyatta International. Okinde mage bende neno kanyo Nyakorom Gajuanga, Njiru Ndegwa, Duncan Okach, Jackson Awele, Danstan Omari kanyakla koda Evans Ondieki mabendo duchi manyoro na kwayo doho mar mondo mi oweyo oko gi Rambuna. Koro duchi makawuono wabiro bedo kwarango ponono ni biro bedo kiweyo oko gi Rambuna kata oyo. Wach mabendo waluo ni machiegni Nyakorom Gajuanga. Dakika na bich tok sang'wen mar okinyi yeno mar mondo be okoyo matin waduogi mathoth e twak e chenro mar mbaka oromo. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani Kolo Call Instrumental Kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome Mom and Away Aroji Bed and Breakfast Sama Pekni Tilungani Ngenja the Entertainer Kaka Pile Nyakorom Gajuanga wacho ni Kete Manaka Ramogi Night Ticha Beach ka Ticha Beach Sang'wen otieno. Kati ya watakao futwa machozi na mimi nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Hakuna tena cha mikosi ni kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Komando wa Yesu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *381 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj kawagoyo sigandwa. En adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560, Mauritius or Seychelles from $1,000, South Africa and Thailand from $1,080, Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200, and Maldives and Santorini from $2,000. Call 0703-254-254 for bookings. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip
kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher, pile pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera man nigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ich wang' mar mama di chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki, wote tucheze. Kanuje oteka ingene kathothi koro Ramogi omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go show. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tum Dagmor, ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. I feel like them want the best for me. Nyakoro mgajong machiegni kende okang' mar ariyo TWAK e chenro mar mbaka oromo pod wantiere ka mar chiwo ni ler mag gik mopogore opogore ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi. Kapok nwako yo matin nwaneno kanyo jaod bura mano ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod ji 6 mamoko ma bende nomake godo. Bende gisani gintiere doho ma Milimani. Kata kamano wach machopono nyaka gisani Babu Owino kanyakla kod ji 6 ma bende nomake godo. Doho owegi thuolo gi rambuna mano mar siling 100,000 ng'ato ka ng'ato. Ka bende doho wacho ni gionge ok oyudgi kod ok ginyal yudo ketho moro amora ma bende ne ok odonjnegi godo. Koro wegi kanyo gi rambun mano mar siling 1,000 ng'ato ka ng'ato. Wach 100,000 ng'ato ka ng'ato. Babu Owino kanyakla kod ji 6 ma bende nodonjnegi godo. Kami mana chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore bende jofwambo magwa ma bende nitiere oko kanya kwa Ramogi county ma Siaya Migori kanyakla kod county mano ma Kisumu. Bende wach machopo en ni nitiere yore ma bende osedine gwenge mopogore opogore mang'isigo Siaya Migori Kisumu. Bende ging'iyo chal mar weche mag somo. County ma Kisumu bende report ma bende jofwambo magwa oronwa ni skunde mopogore opogore bende olor e county mano ma Kisumu. Ka bende county ma Migori motelo nosenyis ni rowere moko nosepango kite e apaya. Bende arita nitiere ma bende already nyakwa Ramogi duto te ma bende wabiro bedo kwa luoni e odiochieng' mano mar 3 ma bende ng'anyo dhi e nyime mano ng'anyo mar Azimio. Bende ponono ni jong'anyo chako romo e paw mopogore opogore manasenyisi paw
pape kata na pawo adek mano moriwo pap mano ma Kamkunji grounds ntiere pap kanyo mano mongere kaka Kamkunji mantiere kar chung'od bura mar Kibra ntiere Jivanji Gardens mantiere chuny boma ma Nairobi kanyakla kod pap mantiere gwenge mago mag Imara Daima wabro bedo kwa sumo ni paro koka mano harwa kikeno ni machiegni TWAK wadhi nyime gi TWAK ote bende neno kioro med orogi abro bedo kasomo gi kwadhi nyime gi chenro makama nanyisi ni ntiere gi welo adek wendo mar adek anno kosechopo ka mano mongere kaka Edward Ofwenje mabende en jatelo mar Obama na Premium gin geche mabende bro nyiso kapo nono ne gidhi gwenge mag Obama kata oyo Edward arwaki ni machiegni mos jopiny ero kamano kinyalo mna moso jopiny Obama na Premium en ang'o motimo tun kanye ona delegate mar transport wan gi town service mawuok from Nairobi Kagundo Road Obama Ikaila Junction Ruai nyaka Choka wan gi side machielo mag shuttle mawuok from Nairobi Kisumu Busia kendo wan gi route machielo mawuok from Nairobi Kakamega Bungoma Kitale wan gi route mawuok Kisumu Nairobi Kisii Migori yes nyaka Sirare machiegni ahinya TWAK okiny makawuono waloso kotenre kod ng'anyo mabende osenene jumani chakre chieng' tich adek nyaka odiochieng' makawuono men ng'anyo mar adek odiochienge mar adek mano mar Azimio ng'anyo maket kod ma dibed ni osekelonwa chiedh nade moro amora e sekta mano mar wuoth wan kaka joma dhi e pinje gwenge ma oko mopogore gi Nairobi wan gi shida maratari nikech mtoka ok nyal wuok ka kodhi Kisumu ama odhi Homa Bay nikech kiwuok ka kichopo area mar Kangemi odin kiwuok ka ichopo Nakuru odin kiwuok ka ichopo Muhoroni nikech ng'enyne waluwo Muhoroni odin koro ma Kisumu cha tiwacho niya odine oko gi iye onge donjo to onge wuok mtoka ok nyal chopo nyaka Tabusia kidwa chopo gweng' mar Ugunja odine gweng' mar Sega joka ne odhi ong'ado yath maduong' ma kata ohingo ode ni to gikete ndara mohingo kata polisi gole ndara koro chuno ni seche ma ng'anyo nitie kaka kawuono wachungo gechewa kochopo godhiambo sama ng'anyo rumo saa 11 saa 11 cha to wakelo geche koro gadhi gotieno lakini mtoka ok nyalo yor Kisumu chuno ni dwoko mtoka yor odonjo Total Junction to odonjo Kapsabet to wuok Chavakali makoro nyiso ni pod dhi mana nyime gi wuodhe magwen mana ni koro tiyo gi wuodhe yore mopogore opogore ok nyal weyo mwaluwo pile to mano kelo nu ng'ikruok moro amora ahinya nyaka luwore kod nengo mar modhi koso nade kelonwa ng'ikruok maduong' nikech jawuoth hinyore to be wahinyore jawuoth chulo mang'eny odhi chulo mang'eny moloyo ma monego bed nochulo pile ka pile mtoka bende hinyore nikech omodho mafuta mang'eny molo momodho pile ka pi mtoka kowuok Busia odonjo Nambale odonjo Bungoma obiro Eldoret oluoro yo moko winje gi jok moti gi jomoting'o en gi ng'ama lor Nakuru en ng'e samoro ng'ama lor Kisumu ok onyal luwo yorno makoro oskelonwa chiedh nade ibiro bedo kinyiso kaka yore mabende utemo kedo godo nikech ng'anyo kadhi nyime nyiso ni kata mna ohala bende nitiere gi ng'ikruok mopogore opogore kata kamano nyakoro Ngajwang' bende walose kotenre kod achiedh nade mopogore opogore ma bende ng'anyo gi biro godo nasenyisi kanyo ni achiedh nade ma opogore opogore kuom ranyisi achiedh nade mokwongo en lala mar ngima e kaunti ma Kisumu nasenyisi kanyo motelo ni nyaka gi sani ji 4 nolalo ngimagi kaluwore koda magina ma bende nochiel gi godo gi obila kwan mathoth bende kauntis mopogore opogore bende nitiere gi adhonde mago mag magina kopogore gi manyakoro Ngajwang' bende odhiambo manyoro e kar chung'od bura mano ma Bondo mantiere kaunti ma Siaya bende nitiere od chief od ruoth moro ma bende jong'anyo nodhi mowang'o mano od ruoth mano ma Bondo Township ma bende nitiere e gwenge mag Bondo od chief mong'ere kaka Walter Omolo koro nowang'o ode kaluwore gi ng'at achiel ma bende nochiel gi magina winjo na pachu gima ber ni un duto taneno ka un rowere donge rowere kind higni 18 nyaka 35 magene nuntie un rowere achaka ne kodi Charles oteko ma bende obila tiyo godo nawinjo kata mana ka motelo Patrice bende samoro bende naseyo nyaka jong'anyo oteko ma obila tiyo godo jong'anyo ng'ai seyo e kind thuol kata mana e rochruok gi duto te ma bende timore
Sharon, kaka natemo wacho ga ni oteku masani polis ni godo dhiro kata nikech kata chife mineno go kata mna jopiny go mondo mi gidhi gi wang' od chief no en mirima ma gin go nikech iyudo ni chife bende omiteko sani gi government ma wantiere godo ni miyudo ka chief bende dhi mama gine chife chon ne gin joma ne kelo kwe ne mediate gik machalo kam giketa rita kwe lakini sani iyudo ka chife omiyo teku moro miyudo ka chief nyalo dhi to mako nyaka kata mna ng'ato momanya ka siri. Koro oteku ni ema iyudo ka chief omiyo teku ma en samoro en ema otero nyaka kata mna jogi kuma ng'owa samoro nuringo dhu pondo to police ema konyo ginene chief ema konyo gi identify kuma jogi nitiere. Koro en ng'ikruok maduong' sana ma an gima temo wacho ni kata obedo mana ni watimo ng'anyo jopiny bende odhi mos nikech once ni isedhi michako mi provoke police michako goye gi kidi nikech gimbe gin mana dhano tineno ka polise gi gionge gi gin mana go kumba gi mil akia ni luonge nango gi dholuo magi gine to jopiny go gi kidi ka jopiny osegoyi kata insani ema dang' ng'ato bika akuma bede ni to ng'ato an mos to ng'ato biro kata obaya gi kidi kata ogoya ma kidi no ogoya kabisa ma winjo lit ing'eni kata ambe abro wang' abro go tear gas koro jopiny bende seche ma gitimo ng'anyo mamuol nikech kuma koro wachope ni jokuo gi matimbe gi richo mane e kor gweng' kata mane e Nairobi ka kawo advantage kech ng'ato wuok kode ni en odwa dhi timore nade en gi sime moro mar tulutulu koro odwa dhi manyo sime mar iPhone odhi mecho iwinjo kata nodhi manyo chiemo en owuok nodhi mecho iyudo ni ng'ato nigi tije maber malich motimo kata kaka jua kali kata ng'ato timo tije mag loso geche gi to owuok ka ni ato kawuono adwa bedo gi sime moro maber koro ngima oingo ji to tama bende oingo jopiny makoro dwach ni oganda kawo kata mna chik e lwetgi koro seche ma neno kang' makare nikech kata mna nyaka gisani watimo nonro ni ot mano mar chief ma bende koro nowang'e gwenge mag bondogi nang'o miyo ni wang'e e gwenge mago mag bondo to kata mna makende kata mna gwenge mag Kitale nitiere jal moro ma bende jopiny nokawo ting' e lwete ahinya jong'anyo kanotemo kweyo achiel kuom tires ma bende nomoki nogoye ma otho koro kaka iwinjo kaka Patrice bene wacho ni jopiny odhi mos nikech gin koro giloke maundu nikech iwinjo kaka nowacho ni jopiny odhi koro juogo ang'o nikech kata mana jomineno jowuoth madhigo gimbe samoro piny otamo gi Nairobi ka koro ng'ato wuok Nairobi ka mondo dhi dala mondo oyud ko onyalo yweyo matin ka ng'anyo rumo to duogi piny otame to kigike kor yo tiyudo ka ng'at moro maber malich ok dhi juogi ng'ato dwaro pran nikech ing'eni ka idhi gike e chuny e kor ndara inya wuok ka gotieno kata kaka ne owadwa machielo ni wacho ni geche gi sani dhi gotieno to kigik nikech mondo mi aka migik Kisumu kiwuok gotieno kata migik Migori gweng'wa kocha igigo saa 11 to kigik kanyo tiyudo ka jopiny ochung' kanyo juogi ng'eni en gimoro malit kabisa nikech samoro imbe nionge jopiny mano jopiny donge jogin jong'anyo jopiny ok ema ng'anyo koro iyudo ka gichako kawo kuomi pesa koro imbende gino inyi koro ema kang' polis kobiro to polis kadhi gologi mondo mi giwe timo gik machalo kamaendi tiyudo ka gichako go polis gi kidi koro mangi polis wang' to chako go tiaga ng'anyo maket kod magi bende jonjore bende nyalo kawo thuolo mar wore gi jong'anyo in fact gin koro jonjore sani koro ng'anyo ma sani wan godo ok luong kata ni en ng'anyo en jonjore okawo advantage mondo mi gima jopiny ma innocent koro ing'eni seche mangi mayo jopiny ma innocent kang' polis ogik ni dwa kweyo gini kata dwa thego gini tiyudo ka jokuoge gin ng'eni ging'eyo nyaka kata kuonde ma giringo giponde kuonde ma gijot kata koponi nitiere ging'eyo kuonde ma gidonje to an kaka nawuok Nairobi ka akia kata ni koponi odinna Kisii awani kata odinna akia kata kuma dhiye koro ing'eni polis en obro mako ng'at mane nitiere sin iwinjo to in innocent samoro kata en sama ang' oba tear gas ni obayo to dhi ogoyi gicho dhi ogoyi ka in nikia gimoro amora ma bende wach moluwo machiegni odong'yo ni kwan mag jok ma bende osemake e ng'anyo makamage bende gin jok mana ng'anyo koso gin mana ji mimaka nyakorom Gajwang' nikech jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki wacho nyaka sani kwan mag ji 304 osemake kaluwore gi ng'anyo. Patrice kaka rawera awinjo na pachi nikech ang'e ni piny pod okinyi dibed ni rawerni mama oko osechako monde ndara ma wanyalo soko wang'gi okinyi ma kawuono kaluwore gi timbe mag njore
bende nego wasok wange. Mokwongo adwa siro ahinya paro mar owadwa ni ma wacho mane bende an go alia ni ng'anyo inyalo bage e yo mamuol mokorocho ratiro mar ng'ata makata polis okirocho ratirogi. Rowere gima ng'ato nego ng'e ni kata kobedo ni ngima tek kawuono, gima ok biti bedo matek nyaka chieng'. We have a whole future ahead of us. Wan gi future moro mapok kata kwase chope. To ere gimomiyo wadwa tatiza ngimawa nikech wadwaro kelo njore e ng'anyo ma bende jok ma ijuogo ahinya jok mijuogo kaka jowuoth. Gin jogo ma hinyore mogik moloyi kata in masama in dalano. Nikech sama ng'ato wuok Nairobi dhi dala, odhi liel, ng'ato tuo, nitie shida matere dala. To dala bende kisegik to jodala wacho ni koro ilemo wagang'o. Omiyo adwa nyiso rowere ni wanyalo bago ng'anyo e yo mamuol. Jowagunda wacho ni gik mobro yudo e weche mag ng'anyogi wabro lose gi, wabro wito gi te kwa kelo njore e gini. Wadhi ketho nikech serikal koro ka donjo ni ok tong donjo ni nikech din gi initial idea ni piny odhi malo. Gibro donjo ni nikech ikwelo, iba police gi kidi, hianyo police, use of abusive language, you create disturbance and the rest. Omiyo atemo nyiso rowere kawan gi bed joma dimbore gidhi e ng'anyo. Police ka yande naneno demonstrations ma Kibera last week. Negi escort jo Kibera yare kuma giwuoke kijijini go nyaka gichopo Ngong Road. Jo Kibera noko kaw gir ng'ato, nok gitoyo gige ng'ato, nok girocho ratiro mar ndala. To police noko dhi mo stop you. To bende serikal bende onego ng'e gimomiyo seche moko jopiny ahinya rowere nyalo kawo chike lwetgi mondo giroch ratiro mag jopiny wetegi nikech gionge faith in the justice system. Nikech sama koro kaka sani jopiny ywak matek ni ngima odhi malo, tiyudo ka sirikal ok winjgi. Ka sirikal ok winjgi, jowere kaka wan joma nigi ngufu kendo rembwa ringo matek. Wawacho niya, the only way wabro yudo suluhisho en ka wadhi watimo gigo ma sirikal ok dwar mondo koro wakel attention. Kata kobedo kamano, iwacho ni two wrongs don't make a right. Gik maricho ariyo kitimo reyo ok nyal miyo koro ber moro nenie. Watimo gini nikech we believe in a cause ma en just. We believe ni gima ogore negi ni en gima ber kaka Kenya onego bedi. Time yo marach ok bi miyo ber cha biro. Manya ka sani Patricia Karawera hisiro ng'anyo mosebedo ka neno kosanang'o. Asiro ng'anyo kaka mayanda neno Kibera maonge ng'ama ne orocho ratiro mar ng'ato. Asiro ng'anyo kaka jok moko manowuok e gwenge mopogore ahinya Jakaranda moko rocho ratiro mar ng'ato. Lakini moko mwaseneno kaka Mamulolongo, mwaseneno mai Maradayema ma ng'ato donje duk ng'ato moseketo mwandu, oseketo pesa kata nyalo bedo loan. Interest mar loan sani en 10.5%, the highest in Africa. Oseketo kanyo pesa tin kako jana nikech iyo wang i object idwak keto hasira nino kuom. Kamane koka kaka ng'anyo nego bedi. Ng'anyo nego bedi ni obedo mamuol kata wasitisha businesses, wasitisha mondo ka businesses ochung to sirikal biro neno revenue onge to gibiro winjo. Bedo ni koro wadwa kethogi mondo koro sirikal ong'e ni okonywa mana kaka gini onego. Ero kama nainya Edward interior sector mano mar nyamburko mating'o jowuoth. Nyaka sani bende napok awinjo pachi kapo nono ni sire kata ok sire nikech ni chako mana ni ng'anyo sekelo ni rochruok. Nyaka sani ng'anyo moseneno juma mokalo ne en odiochieng' achiel, juma ni koro en odiochienge 3. Akia ni juma mabiro to biro bedo nade. Kindwa gi ng'anyo korka kora kata korka sekta mara ma atiye mar nyamburko ng'anyo ber. Gimomiyo ng'anyo ni dhi konyo ji en niya, en kaka chenro marwa mar jomutokni, jomatatu, wan gi shida maduong'. To seche ma ng'anyo ni biro, ka ng'anyo ni dhi faulu, to wabe wadhi faulu. Nikech sani mafuta medi. Adier kata in main gi mtoki wuon. Nyocha ng'eni mtoki ndiko ni siling 5,000 odiochieng' kodiochieng'. Sani mtoki ndwa ndiko ni siling 2,500. Yedhe ne samoro sako ni chamo pesa na ama driver ni chamo pesa na mane gima kelo. Mar ariyo. Kama wantie gi shida kendo maduong'. Ineno barabara wage. An gima na kwaga jowa
ka giseng'anyo godiechieng' en ratiro mar jokenya te donge. Alafu gotieno to giwawe mtokni okalo dhi kuma dhi kite mopanga kanyo koro ng'anyo kite mopang kande koro mosa 12 donge ng'anyo rumo gigola kite ka jok manopango in gadiera ni jok manopango paroga ni mano koro en tij polis obi ogol mano tij polis nikech ok dang' awuondi kata ba dhi e ng'anyo nikech ang'anyo ni ratiro mara iwinjo koro kosepango kite to koro obilo obi ogol mano tijgi mano tij polis mano ok tij raia to gigolo to koro umbo kuti koso dang' wan wadhi tiyo atiya lakini koro shida mantie ni niya sami chopo kacha iyudo ka joma nong'anyo godiechieng' kosewuok jokuoge biro gotieno gipango kite madongo dongo makata ok inyal ka kata king'iyo area mar Sega got nanga sani nitie osikni ariyo makata ok inyal goleda giliel nyaka sani to ket kit adek e dier ndara ma en kibiro tigolo 200 to joka golo ni kit atika ma jok jang'anyo macha jakuo makawo advantage e ng'anyo okawo advantage e ng'anyo okawo ratiro niya ne wang'anyo koro pod wang'anyo nyaka gotieno saa 8 koro an gima nakwayo kata ng'anyo to ber nikech an ratiro marwa wawegi waumia mtokni wa kata mafuta omedi ema hinyo mtokni nyaka sani kiwacho ni ng'anyo ber nyaka sani kata mana ka isewacho ni usebedo kuyudo achiedh nade ahinya e sekta mar wuoth pod no dhi nyime pod isira odhi adhi mbele ng'anyo ber ng'anyo biro kelo lokruok mafuta momednwa mamalo ni bro dok piny sama mafuta oduogo piny dinge bedhi nyiewo mogo bei mayot to nyaka sani saneno ka chal ka gima mafuta ne dhi medre koso dhi dok chien kaluwore gi pachi kata mana ka ponono ni ng'anyo nyalo kelo duoko makare odhi duoke piny wan kode gadier no odhi duoke piny mondo mi jopiny te owinj maber yes kachi sama japiny winjo maber chani ing'e ni mafuta koduogo piny to gimoro amora duogo piny ka mafuta medo idho to gimoro amora medo idho koro sekta marwa ma jomatatu sani wamedo ni bei nikech mafuta ok wamed ni bei ni nitie ras moro kama ni jowuoth ng'eny wan e Christmas moro wamedo ni bei nikech mafuta to Edward sani Obama na premium umedo bei nyaka pesa dini nikech wacho ni dhi e gwenge makalo 1,500 Kisumu to 2,000 Busia nataka chola 1,200 Kisumu to jowuoth nitiere mawuok kendo gichulo gibira achiel lakini gichulo gari pong kuom thuolo malach koso seche adek lakini bora no dhi tich to pod gichulo omendano sani kama nyithi kawe 1,200 kata 1,500 kama nyithi kawe ne jawuoth madhi Busia 1,300 ikawo ni 1,700 nikech ng'anyo koso nikech nengo modhi moidho wan ok waketo ni ng'anyo en modhi moidho koro ng'ama hinyora en jawuoth ok en jawuoth madhi hinyore nikech mondo mi ochul pesa mang'eny mondo mtoko ochope kuma dhiye erokamano ahinya idwaro ka dhi nyime gi twak bende ibiro bedo kinyisowa arita samoro ma bende unyalo bedo ni uketo ne jowuoth ma bende uting'o e kinde mag ng'anyo nikech kinde mag ng'anyo wajaneno ka kidi bayore nikech weche bende kethore kuom ranyisi kata mana kudhi e gwenge mag Nakuru ka bende naneno kaka yore bende iloro tires bende moko ibiro bedo kileronwa mak mana ni Charles imbe na winje mapachi kaluwore kod ohala ma bende itimo nikech inacho ni imbe ne itimo ohala mar printing e chuny boma ma Nairobi ywak nitiere kuom jo ohala kata bed ni samoro luasi mar ng'anyo ok di bed ni nitiere marach e chuny boma awacho kuom ranyisi Nairobi nikech ema intiere jok ma chopo kacha customers magu bende nitiere nikech thothgi iyudo ka kinde ma kamagi bende ok giwuogo ko mang'eny koro Sharon gini an kata osiepna man kani support ng'anyo ni to anto mokwongo aneno ni jo serikal jo ogai marwa mar ODM Raila Odinga kata obedo ni sani koro obedo ni ok ji ok dhi e maandamano nikech king'iyo kuonde mamoko mopogore gi aneno ni mondo gimany solution ma ginyalo wuoyo godo gi sirikal kata ok obedo mana ni handshake nikech handshake go to ma to sirikal propaganda ma sirikal nitiere godo mondo mi gigu godo jopiny ni gini en ang'owa ni gini en jakome madwaro ang'owa madwaro handshake koro oningo gimany solution kaka koro gini nitiere kotni nikech kata samoro ang' watim mana ng'anyo waseneno ni sirikal ok en ready mar timore nade mar winjo jopiny koro kok ginyalo winjo jopiny mondo mi kik tho med bedo kata polis gine ne ji kech an pok aneno ng'amogo gi kidi nyaka nye maandamano ni chakre kotho ena ni bullet jomogo gi bunde iwinjo koro gibed piny gi sirikal mondo giwuo mondo gimany solution ma ginyalo tieko go ang'owa ginyalo tieko godo shida ma wantiere godo gi te
mani gima dhi konyowa nikech sani koro inwang'o kaka wan jo ohala inwang'o ka sani ok wanyal timo tije sirikal nikech ang'owa pesa onge minyalo chulwa godo ok watim tije mag county nikech county onge pesa kitimo tij county ing'eni chon idhi tikawo tenda titimo ting'eni after 1 month kata 2 months osechuli makanyo to se sirikal nade kanyo seyo dhi ne sirikal seyo dhi ne sirikal nikech ka pesa ok nyal tere county manyalo chulo ginene day to day activities mag county ing'eni mano koro onge gimoro kata jo ohala omuom ma bende nosechwal ni county ok rom kata nochwal magi ng'eni dhi chulo ni osara manosekalo gowi osara moko dhi ndara nikech iwinjo kaka jopiny wacho ni sani kata ibini losonwa ndara nikech sirikal gin gidwa ni gilos ndara to sami neno currently ndara no kony gima japiny dwaro en chiemo iwinjo japiny odenyo ndara ni ok kony japiny sani koro oningo giwere gi gik moko ni pesa ma kech an kaneno news inwang'o ni nogol pesa kata mna loan makoro gikawo nikech gineno ka sirikal odhi mowuondo jopiny ni kata mna sani ok gikaw loan to kanyoro kanye waneno gikawo 1.4 billion ang'o mi pod gikawo loan gi to jopiny be gitax mondo gikono mondo gitax jopiny kata mana jo biashara dong neno kamano sirikal wuondowa wan jopiny koro mage gik ma hinyowa nikech iyudo ka sani kata quotation kopo ni golo quotation kata in sani radio Ramogi kuna ni mondo abi atimne gi gimoro kata branding kaka koro tim kama berni quotation ni atime within 5 days ma kokalo 5 days kata sano dhi nyaka 2 days ma kopo na mi quotation kawuono kok irespond kata miya biashara ni in 2 days to kendo bei ochako lokore nikech kawuok kawuono iyudo ka dola bende dhi malo kaka piny dhi kaka piny ruwe kaka dola medore kaka piny to wayie ni tek kamoro amora lakini koro mar Kenya wani kaka koro government timore kodwa ok ober nikech kata iyudo ko kinyal import gik moko koa oko nikech usuro ineno wanyisi Sharon an adwa nyisa adieri ineno financial bill ni otiyo sanene chik koro en chik lakini obedo stop pod obedo hold yani wuonwa en doho lakini sirikal to time nikech sani kata ki import gimoro nyocha wa import gik moko kowuok kata China sani gimedo bech nini mag ki import gimoro iluongo ni CBC kopo ni CBM kopo ni import kata oketni gimoro kama en container tinyalo ketni inyalo riu ji mang'eny koro ko gik Mombasa kacha iyudo ka ne en gimoro 300,000 sano dhi to 1 million koro mede koro sirikal nyisowa ni gini kata nyisowa ni en do lakini sirikal to timore nade gino gisechako timo gino tax gikawo gimoro every import motim koro yudo ka wan jo ohala gini affect wan nikech awach ni paper mwatiyo consumables iluongo gi ni consumables samoro paper nwaomo kocha ringni mwatiyo godo kocha nwaomo koro yudo ka sani koket tax e wigi iyudo ka kana mi quotation kawuono to bedo idhi approve gini next week ka dolo change chiro medore ng'eni kaka dwa duogo nyisi ni bei no medore adwa medo bei kende quotation mana mi chande idhi we ok idhi miya tich magoro customers magi bende kwayo mar mondo oyie quotations chon yes koro neno kaka ne an ng'ama tiyo e mbui kaka atimo online marketing mane tije mwayudo online iwinjo ka samora wach ni ng'ato ni Amerika okia Kenya kata odwa biro timore na odwa biro timo exhibition e Kenya kaendi odwa biro lando ande motimo kowuok oko iyudo ka gigi sani ok nyal timore koro wachako wadok kendo iyudo ka idoke walk in clans en ng'ama biro to walk in clans gi seche ma maandamano nitiere ok gibi town koro seche ma ok gibi town ni ing'eni ni dhi rent idwa chulo every month nikech kata kiyudo kaka sani iyudo ka mostly joka ma nigi ute Nairobi ka ong'e ni jalwe matimo kata piny tek ten ong'e ni jolwe matimo maandamano koro wan kako nagi wan matek nikech obonyisi ni jaluo jinga lipa rent wan no kwa nyisi ni mondo idhi ang'o no kwa nyisi ni dhi maandamano jatich idwa chule kaso sani ng'eni chon ni chulo ji nya chulo ng'ato kata 9,000 10,000 sani ng'ami kobiro ni mondo ndike sani en 30,000 25 and above nikech embe transport chiemo gi gik moko magini nodiye koro ng'eni seche mang'e dwa chulo ng'ato 30,000 to at the end of the day kaka sani koro watiyo ndalo ariyo Monday gi Tuesday samoro kimeke kata gimoro like profit mar 5,000
to wan gi wigi adi mondo mi one month to pod idwa chulo ot to tidwa chulo rent idwa chulo school fee idwa chulo jatich jodala dwaro jodala denyo makata samoro joma nokiore samoro mama we mioro ne gimoro jodala bed modanyo nade to Nairobi kai mwacho gani shamba la ma dong jodala puro sani bende gike Sharon dala ne manitiere tabu moloyo nikech kata mane puothe sani iyudo kaka kamanda bano dhi mbele nitie jomokawo advantage madhi kata kodumbi ni nie puodho gidhi gituro oduma gi gijako te oduma gi haya alot pure puodho gotieno idhi alot gi ngwedo te ohara wiye odak maber malo jotao ne nitiere maber nikech in samoro ine ot kaende iyudo chiemo idhi nyiewo lakini jodala ni matek moloyo nikech kata mana sukari Sharon kiwuok ka sani nyalo dhi rom kata magi siling 1,000 kata siling 500 jadala en onge koko dhi e chiro modhi ouso alot ne kata odumbe kata migini manen godo cha onge kumo nyalo yude chiemo koro ang chuni niya matin miloso kani idwa share gi jotich idwa share ot idwa chulo fees gi onge gimidongo onge gimitimo gari en mana ni koro warito nikech odiochieng' kawuono dong' en odiochieng' mar adek ma kweth mar Azimio koro ng'anyo godo jomane nikech ageno ni milome gibiro bedo ka gichiwo po nono ni ng'anyo nitiere juma mabiro kata oyang' matimore ka koro ng'anyo bedo jomate Monday to Monday mane wach mabedo dwaro bedo kwa donje kata kamano nyakoro mga juang dak en 40 tok sangwen mar okinyi yienwa mar mondo mi okoyuo matin bende koduogo kang' machielo wachamo manyo jofambo magwa e counties mopogore opogore ginyisane na chal mar wach e counties bende gintiere kotenre kod ng'anyo kotenre kod chenro mag wuoth kotenre kod somo okanga mabende obiro godo bang'yo matin Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. E pewe mag tuke mayiero hero mar adhula kendo ipako gi ilo tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa en adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi wamor kanyakla joluo wan gi kitwa kod timbewa un gin to wan ngeso ka ngeso sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Koronga jangwa dogo kendo TWAK chenro bar mbaka oromo kiny makawuono watwa kol tenre kod midhiero mabende ohendni mopogore opogore kadhe pacho kaende kaluore kod ng'anyo mabende oseneno chakre juma mokalo jumane mano mar Azimio la Umoja. Wachamo manjo jofambo mago e counties mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa chal mano mar wache counties mabende gintiere kata kamano in bende thuolo mar nyiswa ni county mintiere chal nade ng'anyo ntiere somo bende nyithindo dhi e sikul kotende kod weche mag ohala bende ohendni mopogore opogore oyaw. Natemo go kwan ka kaluore kod wach mabende jo ohala mabende ntiere godo ka endi poro ponono ni ng'anyo nikech ka ng'anyo kama odhi nyime kan ng'anyo nyadidek e juma nyiso ni odiochienge 2 kende ema jo ohala nitiere godo mar tiyo tich e yo makare mano chieng' wuok tich gi chieng' tich 2 kigolo dira mano igolo chieng' ngeso gi chieng' Jumapil nyiso ni tich madwa tiyore e dwe ponono ni ng'anyo mar odiochienge 3 biro bedo ka dhi nyime nyiso ni jo ohala biro bedo mana ka
tiyo ndalo 8 kende mano e dwe. Patrice, yes, arwak abinjale na pachi kotende kod okang' makamano. Ng'eni kigolo odira, igol Saturday, igol Sunday. Yes. Ng'anyo makamago dhi mana nyime kuom thuolo mar awach ni dwe achiel. Yes. Nyiso ni jo ohala biro bedo ka tiyo nyadiboro. Nyadiboro. To jok ma ondiko sara be tiyo nyadiboro, ma nyiso ni lal nitiere sectors. Lal nitie biashara, nyiso ni ok nyal chulgi for 30 days. But gima temo nyiso jopiny kata temo nyiso sirikal, especially mar William Ruto, ni president duoge piny, bede ng'ama dimbore, bede ng'ama winjo wach, ni konyisi ni jopiny mosenyisi. Nikech kade di wach ni en Nyanza problem, dok ineno maandamano nyaka Eldoret, dok ineno maandamano Kericho, dok ineno maandamano Nakuru, Nyahururu, kata gi gwenge mag Central of Kenya manitiere jo okuche. Watemo nyiso president ni gini omakowa mafuanda. Bede ng'ama dimbore. Oduok maisha piny. Ng'anyo thung'o ji. Ng'anyo thung'o ji, number 1. To kata ka ng'anyo onge, biashara thung'o ji. Nitiere businesses matimore kaka owadwa bose wacho. Kata kidhi e gwenge mopogore kata Nairobi ka. Iyudo ka money circulation tin kabisa. Tin nikech jok mawuok in mondo obio ng'i service mari, onyiew gima iuso kata gik ma ilano ni nyalo timonegi. Gin joma tin kabisa. Omiyo joma yudo pesa, yuto mar Kenya te osedok piny to an extent ni okinyal juogowa mondo yud mo. Already onge. Deng ramna ni sirikal, bende gini sirikal kotendre kod omenda ma bende gijatiyo godo bende wuok mane osuru. Deng ni ramna sani osuru ok choke yo makare. Yes, exactly. Sani osuru osechungi do ni choke to mafuta to sedhi malo. To kata mana odiochieng, kata mana counties magwa, parking kuom ranyisi do ng'eni mage yore ma bende counties yudo godo. Yudo godo pesa. Omiyo ka gimedo chwalo gibo bed matek, aneno wabro chopo kumoro ma Kenya ka bro muoch. Tulo bro muoch ok nikech any other thing, to tulo bro muoch nikech sirikal odagi winjo jopiny. Omiyo wanyiso William Ruto gi joma oterre kode. Mokwongo, William Ruto onego ondik jok manyalo konye deliver. Kik ondik jok manyalo konye mana go tutorial. Kideno CS of Agriculture, gima nowang'o yieth months ago, mana bende nasewache mbakoromo kaeni, Mithika Linturi wuok ka ni dhi Zambia manyo oduma. To samo dhi Zambia manyo oduma, to nitiere joma nogonegi kura Trans Nzoia, nitie jo Eldoret, nitie jo Nyanza, manigo oduma makethore e silos. Ere jo Zambia nodagi uso ne Kenya oduma nikech ne giwacho ni ok tong' wauso ni to mwabro chamo to bro wuok kanyo. Mano nyiso ni inflation bro dhi malo. Number 2, nitie jok moko ma miye gik ma iwacho Kiswahili wacho ni habari potovu. Onyisi kaka piny chalo lakini ok onyisi gadieri. Look at David D ne ng'ama wageno kabisa ndalo mane wan kode opposition. To nyaka yando donje sirikal apani itudino. Owacho ni onge gima dang' ubro timo kata kobedo no dhi ng'anyo. Wan yo mwakao mwabro luwo. To bende pani mane na dier nikech kan mna kiyunyo jatend piny Kenya kaka loso doche manyoro ne ntiere gwenge mag Isiolo. Pod oramo ng'anyo onge gima bro konyo pek mar ngima pod ni mana. Nikech nitie joma konyo ni wan wabro dhi mana mbele, wan gi police, we will move forward. To gima nyaka William Ruto ng'e ni gini komako ji mafuanda, even the jok me bro bedo go e sirikal kanyo, gibro feel the heat. Omiyo onego dog piny mokwongo ofut jok mawuonde. Kin ja siasa kata oweti na giong'eyo kuchopo 2017 kata 2027 siasa duogo ga piny mondo winj gima ground wacho. Otherwise kiwinjo gik miwache mbui emomiyo jok moko fail tembe mopogore. William Ruto konyal duoko ngima piny, obro wuoro ahinya kata MPs ma supporte bro dhi put an impeachment motion mondo gole telo. Nikech MP ni duogo dala tiwacho ni yes, you voted yes. Miwa transport mo they go town every single day. Miwa chiemo. Magi is a burden. Emomiyo ineno ka MPs ne giwacho ni gidwaro sargi omedi to mamoko duok piny. Omiyo atemo nyiso William Ruto ogai mar Kenya ka. Ni mokwongo sirikal bedo mana stable kaka giriwre paro. Pachazi miyo gi pach Kenya kwanza en achiel. En ni Kenya dhi mbele. Onge ng'ama dwa ni Kenya odog piny ni Kenya okethre. Paro gi gin adier ni gidwa ni gidhi mbele. Omiyo okaw paro from both sides. Onge gima William Ruto bro lose
ka gi have a conversation gi jo Azimio kaka gidwaro tero ngima mbele kata kaka gidwaro bero chumi onge gimo bro lose ere gimo miyo tamre not unless en gi interest mok mar jo Kenya en gi interest mar jo mani oko madwaro taxes kaka IMF omiyo obed piny mokwongo ndik jok ma nyalo konye tich jok ma nigi wich maliw ma bene nigi pach jo piny number 2 owinjo jo Kenya gi gigo duto te ma jo Kenya dwaro then number 3 giriwre paro nikech kuma paro osegwenyore kuok nyal betie. Ero kama na inya ote magi bende aneno ka indi nyakorom gajuanga bende wacho ni kaka japenj bende nyalo bedo jafuambo donge nyiso kaka chal mar gweng'u nitiere aneno ka kokale lai magwa magote machoka ria deka uchiel nono nitiere jaote kamoro no bende ber ka wasomo bende nyinge yamo inyisa ni nyinge en ng'ato ineno akintiere kanye nitiere ote ka nyaka chedo sondu kai wantiere mokue ji ma pod oluor kai wacho ni nyithindo kodhi sikul kata joma nitiere chiro iwacho ni tin kabisa. John, hiwini wacho ni linga ng'anyo ber nikech ngima ni malo. Aneno ote moro ka rawera no loso makare. Wacho ni mano Patrice kaluwore kod okenge mag ng'anyo mabende losi. Mama Samantha kiwuok Migori wacho ni ng'anyo ber mamuola. To gima miyo ng'anyo bet marach en ni jomoko ya ohala, jogeche bende riemba. Mano miyo jo ohala bedo marach dada. Ng'anyo ka nitiere Mama Samantha temo wacho ni kowuok Migori wacho ni ng'anyo ber mamuol mana dier. To gima miyo ng'anyo bet marach en ni jomoko ya ohala, jogeche bende riemba. Ng'ato chim nade? Edward. Paro no bende sero, gima Mama Samantha temo wacho. Wacho gima ber. Makoro ng'anyo ka nitiere to jogeche riembo manorach. Jo ohala ko yaw chiro manorach. Jo ohala ko yaw chiche. To ng'anyo ni mamuol. Monge ng'ama interfere gi giri ng'ato en sawa. Mutoki kani endara tero jowuoth kuma gidhi. Mano sawa. Moko din ne ndara. To mago be waneno kuom ranyisi ramna king'iyo counties ma bende asewacho jofwambo mago ma bende nyiso ni counties mago ma kaluo kito osechako pangre ndara. Mago ok wane nikech ging'uko chenro mag wuoth nikech ng'acha kodhi ng'anyo. Ing'e gimoro matimore ndara ka ma ji pok ong'iyo ga gen gweno achiel. Ing'e ng'ama ng'anyo cha odhi loro ndara. Samo loro ndara. Ing'e miyo odhi go mtoka ga kida modhi go jo ohala. Odhi nyiso jo ohala niya wan wang'anyo tin e ndari riembo. Ama inti uso. Haya mar ariyo ng'acha loro ndara nika owacho ni kaloro ndara koni to polisi ok bi kalo ko gi mtoke. Koro mane mahinya wa jo ohala joma timo ohala mar transport ibede jachombo ibede mane gi mahinyo ji nikech sama sedino nwa ndara ok inyalo wuok kata kidhi e duka ne dhi kadho kata nikech joka ni kocha mtoki dhi din ne gisedino ndara. Koro mano ng'anyo ber mamuol ng'anyo rang'anya abe wora mtoka mondo ka. To ine sekta mar wuoth ng'anyo ochuna nyaka pang kite ndara. Okamana ng'anyo okamano tiende ng'anyo. Iwacho maber. Ng'anyo en gi tieng' didek. Ng'ama pango kidie ndara chande sama gidhi ng'anyo. Ing'e ok en jang'anyo. Ng'apango kito ok jang'anyo. Macho ok jang'anyo. En jang'o. Macho jamecho. Magen jok man mbele mamayo joma biro mbele gi geche ka gito gi kidi. Ng'anyo mar ariyo madwa kunyo polis en ye dier ji iwinjo en odhi ba kidi kuom polis ok en ye ng'anyo. Ng'ama ng'anyo biro ga koting'o bokene kawacho haki mare onge kata ibed mana gi pikipiki ni ibed gi ndiki ibed gi mtoki obwese mani kadha dhi onge gi shida kadha dhi mane jang'anyo. Ero kama na inya bende gisani wacho ga ni mbaka bende ka met sa bende riyo chenro mar mbaka ro moja tiko ga saa 5 mar onyango nyakoro ga juanga dakika en aberio koka manya koro ga juanga dong wakawa ne otu akaw ote mag mogik donge wacho mogik otendre kod ohala ma bende thuthne ng'anyo maket kod mani achal kodi Charles Abe. Ituo ni time room. Ne pod wan gi weche mang'eny aya porge adwa gine ne siro gima wacho no gima nyawadwa mane sekta mar nyamburko ni nitie jo kidi jo ng'ama pango kidi neno chon
chon ka wadongo ndalo machon iyudo ka ne ji mang'eny imaye ndara iyudo ka iwuok ka gotieno to kigike kor ndara kata iyudo kopang kito gino dhi duogo ng'anyo ni dhi duoko gino nikech ibiro wuok ka imikia gimoro amora matimore to kigik tiyudo ka kite opangi ni weni magi kite mane mag jong'anyo kigikni to ibedo hijacked iwinjo koro ibiro maji kata joma ng'eny mibiro negi nikech gini nitiere joma koro wuok ne kawo advantage ni wan to koro gima wadwa timo nikech osewach ni en ng'anyo koro wadhi pango kiteyo to kite mwa pange yogi kigike kaka kanyo mwang'eni ok inyal deni to wadonjo kuomi wanegi ji mang'eny nikech kanyo sechego media ok bibedo kanyo kokimiwa pesa to kikal to wanegi iwinjo kokimiwa pesa to kikal gik mimayi nyaka ichul pesa eka giyaw ni ikal magro jonjore koro donge manyisi ni koro ji kawo advantage jonjore dhi kawo advantage seriously kendo dhi nyonyo piny moloyo kata kaka koro polis mine ya koro an gima adwa temo wacho kaendi adwa temo kwa tendwa ing'eni Sharon gimoro manyocha otimore kata chieng' tich adek chande nodwa bedo maber kaso bang'e to duogo kethore mane jopiny onyisi ni ji dhi timo maandamano to polis osekete ndara ji mang'eny nobedo ot kata an nabedo ot the whole day ing'eni once ni jo sirikal ok nya choko osuru mano duong' moloyo kudhi e ndara ni koro dhi ni dhi negu afadhali bedo ot nikech mano pod en ng'anyo mamuol iluongo ni koro ng'anyo mamuol kuseneno ni ok unyal beat them join them keturu ng'anyo mamuol beduru e ot iwinjo kusebede ot seche mang sirikal kaka ni wacho ni geche madonje town ing'eni personals gi madonje town ging'eni miyo sirikal usuru moloyo gimoro amora seche mang geche ok donje town kata mana matatu ok donji nikech joma ni ohala e town tibiro juogi nikech kata wende ni mijuogo yes ka ok gijuogi ing'eni sirikal biro lose per day peke yake ka gidhi afadhali Raila wach ni kata kogine ni watimuru maandamano ni from Monday to Friday once in a week dichiel mondo migini orum ibiro yudo ka from Monday to Sunday nikech onge gima watimo kore town ka afadhali koro kete ni kaka monthly wakete ni utime from Monday to Friday mondo sirikal olus kama ne gima gidwaro mondo mikasto other weeks kata mna nino koro wadoge tich mondo watich mogik gima dwa nyiso sirikal nikech an ang'e ni sirikal riek malich sani sirikal biro timo onge gima gibiro timo wabiro gaga koko wabiro dhi e maandamano to girito mondo mi 4 years odhi kech kata kaka niwinjo gima ne Mudavadi wacho ni piny biro dok chien kosegik 4 years iwinjo koro girito ni mondo dong 1 year to election mondo mi giduok mafuta chien mondo gidhi ginyis jopiny ni donge nwa nyisou ni piny wadhi duoko ang'owa piny wadhi duoko bech gik moko piny iwinjo gikawa ka giduogo ir jopiny koro an kade an ugai mar Azimio Raila Odinga do weya gik moko dhi okwa gik moko dhi mbele to kanodwa no destabilize government maber kata kamane paro mantie to rit nyaka 4 years go chopi koro years go se chope kore ka yiero chiegni nikech mane kuma gi target kata mana MPs kata beden yes pek mar ngima kore ka giduogo gweng ni kore ka giduogo loso ndara kore kidwa ket kian kore kimiyo umo keto sani ng'anyo moluong sani nene koko winjore sani ok onego kik waket ng'anyo nikech sirikal ok bi winjo gima jopiny wacho gidwa rito nyaka kata 3 years ka gikanyo kore ka gibiro ni gibiro duoko bech mafuta chien kata mogo gibiro duoko to 170 kata 150 mondo giwuondwa go mondo election mabiro manyien after 2017 wadwa gone gi kendo kura koro kade an ogai mar Azimio kata jopiny kaponi sirikal ok nyal winjo ni nege magidwa negowa wan jopiny wuon wakawo gine lwetwa wadok piny ka en ng'anyo watim ng'anyo mamuol kik wadhi e ndara ni wadhi provoke police mang nego wagodo kik kwarume piny ka ng'ama biro erokamano ahinya Charles Abe erokamano ahinya Patrice bende imbe ni teme lero weche gima e yo malong'e kind thuolo mowinjore donge amiye dakika achiel atemo an kipacha anyiso ogai mar Azimio Raila Odinga gi jok motene ni usetimo andamano ni to nenore ni ok bibedo gi quite a bit of progress useneno bende ni nyalo bedo nukoro gik moko donje maketho intention mar ng'anyo koro nitiere change of tactics ubed gi change of tactics wanyalo dhi e parliament wanyalo nyiewo MPs wasefwenyo ni MPs are very cheap wanyalo nyiewo MPs wa impeach president sama waketo resources wa impeaching president kata waketo resources wa ni waluwo chik mondo watim gino maber
to ok wabi miss our own point. Kamano kaka ne Raila timo Gorengo giri notimo gi Moi nowuok nokowuok. Nowuok. Yes. Ok ochuno ni remo nyaka chwer mondo lokruok obed e piny ka. Kata kobedo ni wacho ni lokruok obedo watered gi blood of liberators. Ok ochuno ni jopinywa nyaka tho eko ka lokruok bedo. Wanyalo tiyo gi yo makare, wanyalo nyiewo MPs, wanyalo nyiewo un gi jomage. Wanyalo nyiewo MPs, already wan gi 100 and something. Un kaka jomage, kaka jo Azimio. Wanyalo nyiewo MPs, ka mano ok nyalre wanyalo wabro nyiewo ma Central Kenya, ma feel ni ngima is too high, wanyalo nyiewo ma Rift Valley, ka mano ok nyalre wanyalo dhi through court. Otherwise remo mondo chwer en gima litie moloyo. Kase yudo ka gini remo ni chwer mane Nyanza wa gino lit no serial kechra sani. Wa winje bende Charles ni seloso, wa winje bende Edward donge nikech kaka sa pok ong'ade. Edward. An gi makwayo. Akwanyo joma dhi e ng'anyo. Gidhi e ng'anyo mamuol. Joma timo ohande giwe donje go ohande. Sama gin e ndara kacha tinga boke yogora ywa kuma e sirikal nikech ogai marwa bende wan godo. Ok no wewa wan kod ma bende entie. Mapani bende winjo duonde nyoro entie. Koro bang'e ng'anyo kochopo sama ng'anyo korumo jothurwa owedhi e ndara gotieno ni dino ni jok madhi e utegi an mane gima ywago kuom nikech ng'eni gima kama wantie ni eng'e wantie kinda kuru gasumbi wan jothurwa wantie kinda kuru gasumbi. Exactly. Yes, nikech ng'amune no nitie e teloni ng'ani toke tek to kama ong'iyo en mana thurwa koni korgi ok ong'i thurwa koni emong'iyo ni jogi kadili godo to dhi yudo thuolo mar hingowa gi teko. To wan bende jothurwa bende odog chien gi ng'any mamuol owego giwe tho mang'eny ma sani biro nyoro oneg jadi ji auchiel mabei sani oseland jadi ji 5 Kisumu. Ji ma bende otho gi Kisumu kaluwore gi ng'anyo mar odiochieng' manyoro ochopo 4. Ariyo notho nyoro kiny ma kawuono bende Jaramogi Oginga Odinga Hospital bende nolando ni ariyo mamoko bende notho. Gidhi adhiya mos e ndara owe ketho gir ng'ato. Kiki kethi ng'adingo bokeni many haki mari ratiro mari no kimanyo in adier. An kakaloge mtoka kata merani kata mracho kaloge mtoke obe wawo kalodhi kumodhi nikech obende lit miwinjo chema winjo onge ng'ama winjo maber kata jothurgi go bende ywak e street ka an kodgi giywak lakini giwuondre giwegi lakini gibe giywak. Erokamano ahinya. Agoni erokamano Charles Abei kuom yudo thuolo mar biro to kodwa. Patrice Ajwang' agoni erokamano kaachiel kod Edward Ofuonje. Erokamano ahinya. Yani okonyoli Nigeria. Erokamano wagudi erokamano biro chako luongo kendo we wang'ene kaka piny dhi donge. Kok manya korom ga jonga pokatiko twak makama na nyisi ni wantiere gi jofombo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Gisana dhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama bende wantiere gi jafombo marwa Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mna winja hamusi ni misawa kaunti ma Kisumu ochiew nade. Mana kinyalo chiwonwa chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu nyaka gisane. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel gi kama wuok e sani kaunti ma Kisumu ane kar chung geche maduong' mayudore e chuny boma ma Kisumu. Ka bende odiochieng' mar adek mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu niendi ochakore okinyi gi yore kane odin kuonde mopogore opogore mano alwora ma Car Wash, Kondele, Nyamasaria, Nyalenda, kuonde mopogore opogore. Kata kamano bila nosewuok oko kendo nonyalo temo golo ageng'a go endo e kuonde duto ma bende noketgie mondo mi weche wuoth ma bende ochung' weche ohala kaachiel kod gigo mopogore opogore ka skunde ji one ni gigo bende nyalo dhi nyime. Gisani to pod onge chenro moro amora madhi nyime kaunti ma Kisumu kaendi ni mar jopiny chal ka gima pod oluor ni weche ng'anyo pod biro medo rocho kata kilo lal ne jogo manyalo biro kata timo ohala matindo. Kata kamano wayudo ka nitiere Joanda Swekra maka gi kacha ma bende oketo mwandugi e dho apaya ka gitemo menyo matin tin kaluwore ni kuom ndalo adek gi weche mag menyo osedok piny mokalo. Ka bende kinyang'iyo toka kaendi makar chung
chung geche maduong' ma Kisumu. Ineno ka oganda oloke kar tugo adhula nimar odong' gunda onge kata nyamburko achiel minyalo neno kaendi ka koro jong'anyo neno ni kar mondo kan kech obila kod jopiny rakore matek ahinya kendo obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. Gineno ni kar mondo mi gidhi ging'any ndara to ging'any mamuol e yor goyo pila goyo adhula kar chung geche kaendi. Kaka inyalo neno kanyo, mano e chal mar kar chung geche kaendi manyiso ni weche wuoth moro amora jowuoth onge kaka nyalo chopo kuonde ma gidhiendi. E kaunti ma Kisumu kaendi bende kamoro amora konde duto kowuok oko mar chuny boma ma Kisumu okete obila matemo neno ni ojiw arita makare, neno ni jopiny kata jong'anyo kata jogo manyalo pondo ei ng'anyo kaka jopiny mang'anyo kotenore kod pek mar ngima ok oketho mwandu jopiny. Ka bende kaka inyalo neno kanyo maendi pod en alwora mar Kisumu Bus Park ma bende onge chenro moro amora madhi mbele. Neno mana ka nitiere dukni achiel ma temo ni oyepo, kata kamano biashara kata uso onge. Ka bende e kaunti ma Kisumu ka bende odiochieng' manyoro wayudo ni ji 2 ne oter e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga ka ne osewito ngimagi kokalo kuom gochgi magina wa bende notimore e alwora ma Kondele. Ka bende nyaka sani wayudo ni kwan jogo madhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga gin ji 10 sani kowuok kuom rakruok mano bedo odiochieng' manyoro alwora ma Kondele, alwora ma Nyamasaria, alwora ma Bandani kod alwora ma Nyalenda e odhiambo ma bende piny ne lil godo otieno manyoro ma bende ne wan gi ndalo 2 mag ng'anyo e ndalo 3 manochik kod riwruog Azimio. Gi sani kwan jogo ma bende medo hinyore pod medo idho malo. Ka bende nyaka odiochieng' manyoro ne wan kod kwan ji 18 ma bende noseter kod hinyruok. Kaka wuono gichopo ji 10 kod kwan ji 4 motho, nyiso ni kwan jogo ma medo hinyore kata ywak jopiny kotenore kod teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jopiny sach ng'anyo medo mana dhi malo. Ka bende maendi chal ka gimomiyo jopiny oluor, omiyo odiochieng' ma kawuono bende wan gi ng'anyo mar ndalo 3. Onge weche rakruok moseneno nyaka ne piny ru e kaunti ma Kisumu kaendi kopogore kod ageng'a ma kagi kacha manoket e apeyni mopogore opogore ma bende yudore e boma niendi. Ka bende polise bende nosetemo wuok oko kendo temo golo ageng'a ma kamago mondo weche mag wuoth kotenore kod jo bodaboda ma bende manyalo wuotho kaendi kating'o jogo mochuno nyaka chop e boma kaendi ka gimanyo 1 2 3 ma ginyalo konyore godo. Ka bende waneno ni maendi mae chal mar ng'anyo ma bende dhi nyime kaendi odiochieng' mar 3. Warito neno ni to kaka sa medo sudo, kaka odiochieng' medo rumo, odiochieng' ma kawuono mar tich abich kendo odiochieng' mogik ma bende nochike ng'anyo mar ndalo 3 ni, ang'o gini madhi medo timore kaunti ma Kisumu ni. Gi sani bende wan gi jogo ma bende ne ondhi, ma bende jafwambo marwa Alan Obiero kaachiel kod Jeffrey Obonyo odhi e court sani kendo odhi limo jogo madayo dhogi mondo wang'e ni to ondhigi kod keth mage, ondhigi ka ging'anyo koso ondhigi ka gitimo ang'o. Mano bende gigo ma bende pod waluwo machiegni. Ang' wayud thuolo bende wadhi anene kar yudo thieth mondo watwagane gi jogo ma bende jogi oseyudo hinyruok kaachiel kod jotuo ma bende sani dhi nyime kod yudo thieth. Wayud ni to ngimagi chalo nade kotenore kod wach ma kamaendi kata hinyruok mawuok e ng'anyo ma bende wadwa ni wang'e ni to kwayogi maduong' chalo nade. Kawuono en odiochieng' mogik, kopo ni nitiere ng'anyo ma bende pod ibro chiki e ndalo mabiro nyime kaendi, gin gi kwayo machalo nade kotenore kod ng'anyo machalo kamano. Ka kamano Sharon gi thuolo ni endi aduoko ni nikech wayudo ni odiochieng' manyoro County Commission e yor kojolo ma County Kisumu kaendi mano Sen Alaso bende nonyalo twak kokwayo jotelo manie lemo mopogore opogore mondo owuog gi jopiny kod jong'anyo mondo mi oket kwe kata bedo ni ng'anyo no chik mondo dhi nyime kaunti ma Kisumu kaendi. Wadwa keto wang'wa machiegni kod ditwa mondo wang'e ni to odiochieng' ma kawuono kaka nokwayo weche kweno bende gino makachalo kamano dhi nyime koso rakruok mabedo e kind obila kod jopiny kata jong'anyo dhi nyime ka ang'o giko odhiambo kendo dhi kelo thoe kaachiel kod hinyruoge mopogore opogore. Ka kamano Sharon, mane chal mar ng'anyo odiochieng' mar 3 mar ng'any Azimio mane oluongi ma bende wan kaendi pod wanyonore mondo wang' wakelnu ka ang' ochopo kanyo seche ma migago ni to e diere kata seche ma bende ang' wang'iyo gigi kata wanono gi machiegni ang'o gini madhi tuch, ang'o gini madhi timore kotenore kod ng'anyo ma kamagi. Sharon, kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche ma bende medo tucho kotenore kod ng'anyo mag Azimio.
Ero kama na inya Millicent Adhiambo wawinje yo makara nyakoro mga jwang mano Millicent Adhiambo achal kachel kuwuok e kaunti ma Kisumu kochuonwa chal mar ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Neno toke kanyo en bus park. Okinyi makawuono bus park olokore mana paw tuke. Neno kanyo mana ka joma riembo ndiga riembo, joma tugo adhula tugo kanyo, wach matek ahinya. Watemo wanyo jofwambo magwa mopogore opogore ma bende biro bedo ka nyiso wa chal mar ng'anyo kama bende gintiere. Kwa kamano ote sebedo kioro wana chunga nena ote magu nikech nitiere moko mokanyaka namna some yamo ka. Aneno ka Sharon Anabi wuod Onguta ka ntiere wang' neno. Iwacho ni ng'anyo osemoki wang' neno. Ero kama na inya Esther kiwuok Obunga iwacho ni siro ng'anyo mamuolo ok mineke. Anno Richard Mitiko imbede no chenro iwacho ne jo awasi ni owe ng'anyo mano mar otieno. Wach matek ahinya ka bende kweth mar Azimio wacho ni ng'anyo kochakore kaka nage chiko makawuono kochako saa 4 to rumo saa 11. Ng'anyo ma otieno bende dapapona ni mar joma undu akakram na paro ma bende ntiere. Kwa kamanya kwa mgajwang dakika na boro tok saa 5 mano mar odiochienge kaje bende makilo wa giko mar chenro mano mar mbaka oromo. Parni weche duto te ma bende timore aluora mopogore opogore pacho kaindi chutho to kotende kod ng'anyo mar odiochieng' makawuono, ng'anyo mar ndalo mar adek ma bende kweth mar Azimio chike kaunti mopogore kata mno odiochieng' makawuono e piny Kenya. Gin mago ma bende biro bedo kwa menyoni duto te ibiro bedo ka iyudo e weche mago manyiena maga migago. Akoyo ni mar mondo mi ritri nikech arita mari kiritri makare nyakoro mga jwanga bende ber nikech kinde mang'anyo timore gi ok dak ing'e kama tia gas kata mna giro malungo wang' de yudi. Orito nu masani hello jawada ma bende nwata gudo chenro makama Cleophas Oluoch na ntiere godo kinyi makawuono japakre ni janyalenda mano keo nyaka tsango. Hero kama na inya Bob ma bende ne director marwa kanyakla ka joma moko wagonu hero kama warad kendo juma mabiro chieng' wuok tich. Nyinga Sharon Ng'ao.